KalaTV. KalaTV machiegni pacho. Ma e odwa. Odiochieng' maber mar Jumapil, janeno mar KalaTV, kamoro amora ma intie. Ageno kanyo ni odiochieng' dhi kodi yo niendo makare. Oromo kanyo sabiro mar odiochieng', asemolo kaendi mar mondo mi weche manyien e yo mar adimba kidieny mar dier odiochieng'. Weche manyien gikelo ni kod Anne Tracy Ouma. Rwakini machiegni. Jatend piny Kenya Migosi William Samoei Ruto koro ni notieko limbe mare kaunti ma Murang'a, limbe makamano mabende notieko kanyo ndalo ariyo. Kama Ruto nonyiero kanyo Gachagua ka wacho kanyo ne ok obi gochonge piny ne Migosi Gachagua mar mondo mi koro ni to eka jodak mawuok e alwora ma Masawa obiyo miye kura mar yiero biro timo pacho kaendi e higa mar 2027. Ruto kaachiel kod jotelo mamoko ne oyango ni Migosi Gachagua ni nitiere jotelo adek ma pacho kaendi ma bende kinde machien ne wuok e gwenge koma Masawa, to kata kamano ne ogigo korgi ka giyango kanyo eko ni gine jotelo kata jotend oganda gweko ma wuok e dhoudi koma Masawa. Kuna mtu ananiambia nisipoenda kupiga magoti kwake amwezi kunipigia kura. Nyinyi mnataka niende nipige magoti kwa mtu? Si magoti ni ya kupigia Mungu na kura ni ya kuomba wananchi, ama namna gani? Nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa? Si ndio mtaamua? Ndio majina, lakini hata waniite Kasongo mara ngapi, mimi nitajenga soko, mimi nitajenga barabara, mimi nitasomesha watoto, mimi nitapanga mambo ya matibabu na Kenya itasonga mbele. Sisi tumekuwa na marais kutoka hapa Mlimani, marais watatu. Si ni kweli? Silikuwa na mzee Jomo Kenyatta miaka 15 akiwa rais. Tumekuwa na Mwai Kibaki miaka 12 akiwa naibu wa rais na miaka 10 akiwa rais wa jamhuri. Tumekuwa na Uhuru Kenyatta. Iko siku tulisikia mzee Kenyatta, mzee Mwai Kibaki na mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakijipiga kifua na kujitangaza wao wenyewe ati ndio viongozi wetu. Kuna siku mlisikia? Sini sisi tuliwafanya viongozi. Sini sisi tuliwatangaza Ekinde ubende kweth mobalo kanyo kod piny owacho dhi nyime kanyo kod yalo injili mano maro one term. Kinde ka bende kod gecho kanyo ni Ker William Samoei Ruto nyaka dhi dala kibiro timi yiero mar 2027. Gengo ni Ruto sirocho kanyo weche gik ma dhi nyime piny Kenya mutingo kanyo mag dongruoge mamulo sekta mar thieth kaachiel kod mano endo mar somo. Eromo margi mane gibago wenge makongo weya Mombasa kucho kotele gi kod ogaye mar DCP Migosi Gachagua kaachiel kod Kalonzo Musyoka e kire jotelo mamoko. Jotelo go yango kanyo ni gibiro yiero ng'at achiel mar mondo mi odhi oting bendechgi e kinde yiero mar 2027 mibiro bago pacho kaendi. Mimi ndio kiboko ya Kasongo. Si mnajua? Nimetafuta hii mtu siku mingi. Nimpatie maneno ana kwa ana. Nikamwangalia kwa macho nikamwambia wewe Kasongo wewe ni muongo. Si ndio? Nikamwambia na uache mambo ya kutukana mimi na jamii yangu. Ukienda huko Nyanza unasema mimi ni mkabila. Tukichagua wewe Kasongo huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Kwa Mombasa miaka nenda miaka rudi mumekaliwa na familia moja hii ya Joho. Wanajifanya ati hao ni Mungu. Ati ukitaka kiti ya governor ati lazima uende umuinamie ndugu ya Joho. Ati ukitaka biashara lazima umuinamie. Mtakubali hiyo maneno? Tunaomba watu ya Mombasa mujichagulie governor wenu bila kupitia kwa familia ya Joho kwa sababu nyinyi watu ya Mombasa. Wadhi nyime kama yudo kanyo ikone jatend migao mar arita Mathuru kaendi Kipchumba Murkomen ne otelo kanyo nyasi mar yawa yanga kar tiegruok Mali Field Tactics Training College medore kanyo e county ma Meru e bwo chenro nendo mar National Police Service.
Chenro maket kod mano endo geto kanyo chiwo tieg ne apisas mag polise pacho kendi mar jiwo weche giko mag arita ma bende koro gikine ni endi osebedo kong'ikore malich miwuore pacho kendi. Jalup jatendo bila Mathur kendi Gilbert Masengeli oyango kanyo ni kar tiegruok mali nochako tich ayanga tarik 4 e dwe mar 11 higa mar 2020 to kod 5 ka koro nyagi sani ni endi gisendiko e tiegruok kwan ji ma okanyo 10,000 nyaka ne gichak tiegruok maket kod magoeko. Police numbers have struggled to keep pace with the population growth in our republic. We are correcting that. Over 10,000 police constables are currently in training. Nearly 4,000 prison officers recently graduated. This government is rebuilding capacity deliberately and at a scale. We are building, and that's important, that you are an answered prayer. 10,000 of you is an answered prayer to the people of Kenya. So we want you to be properly trained because the people of Kenya are expecting you. And you know they are going for elections next year. We want a society that you will move into and to make sure that you deal with the questions of facilitating security, including in preparation for our upcoming elections. We really need your energy, your agility, your new energy is really expected by the people of Kenya. As you know, we will also increase the radio call communication to 11,000, and we are going to introduce what is called digital occurrence book to make sure that the people of Kenya, the comfort of their offices and wherever they are, they do not need to go to a police station to report. They will be reporting using technology. This is a program that by the time you are graduating, it will already be implemented at a very advanced stage. The recruits whose field simulations we are officially opening today commenced their training on 24th November 2025. For the last 5 months, they have undertaken rigorous training in all aspects of police work, from police professionalism, legal studies, to crowd management and skills at arms, amongst others. Jagore migao mar arita ma iye Laktar Raymond Omolo okoro ni toseye moko kuom jotelo matiyo kod rowere kelo tulo e kinde rombe mag siasa. Akani loso kod oganda Raymond Omolo okono oganda jo Kenya mondo neni ka ibiro tim yiero manyien e higa mar 2020 to kod 7 gigolo oko e telo jotelo maket kod magweko. Akanya wadgi Masuba North Milio Odhiambo yango kanyo koni yiero ibiro tim e pacho kaendi higa mar 2020 to kod 7 ibiro timo kinyo ratil mar tich kata kit dongruoge ma jotelo mopogore osetimo ne jogo eko bende gitelo negi. Giyango kanyo eko ni jal magisire ko mar ker ma pacho kaendi e yiero mabiro e migosi William Samuel Ruto. Vijende ma wan godo mar kelo tulo kada kelo tungni e kor gweng' gin jotelo ma nyaka wakichre mabor kendo nyaka wakwergi, kendo ka sa ochopo ma ji dhi yiero to watem matek wayier jotelo mohero kwe, mohero dongruok, jotelo mohero lweny gibedo miechgi kata gimany nyithindo ma gin ginyuolo mondo gitim nade mondo gikete e ndara kata tim ang'o okel koko. Adwa nyisi ni ka in ng'at ODM gimitim timatek ne jopiny. Ine jopiny kitiyo ne jopiny siasa masani sana kata Baba Raila Amolo Odinga ma jopiny badwa onge gima timo badi en tich mitiyo ne jopiny. Sama wachopo ni ng'ato ka ng'ato biro chunye tich mitiyo ne jopiny. Sani wan gi sub-counties nikech riyo mon. Koro ka ng'ama kamano ka Nyasaye gwedhi nyaka iyaw wang'i mondo wan be wamiye luor, walemne, wachung' kode mondo jatende cho miye ng'owa luor. Siasa ma wasechope sani ok dwa siasa mar kech kendo. Wasebet gi lweny ndalo mang'eny. Koro wan wasewacho niya wasupport William Samoei Ruto.
Jod bura malego Usonga Samuel Atandi egolo kanyo koke kosiemo godo gavana Masaya County James Orengo akaw nyise mar mondo mikoro miluor ogaye maduong' but siasa mar ODM mano Laktar Oburu Odinga magi duto biro toka kane gavana Masaya County James Orengo ne nyedore lela kendo yango kanyo ne ogaye maduong' but siasa mar ODM. Atandi okwayo kanyo eko mondo mikoro Orengo ochiw luor ne kuku maduong' but siasa mar ODM mogi kelo kanyo ruogruok ne jopiny. Through the constitution to governor ngi maber ni mane kaka parties ringo kinen ngamo somo sheria okonyal bukre ne no chungi kori okamro no wacho ne party le ma ODM party bedo ran gi constitution party ken kangaru to ngi maber ni Oburu Ginga no se bedo nominated gi National Executive Council of ODM mo chako gino nyako teri Central Committee mo gino teri National Governing Council gigite National Governing Council mar ODM Orengo ni nentie kane wan Mombasa kendo no neno kubur obedo approved nyo aluongo NDC mo buru bedo approved ere kako dwa bedo gine udwa bedo party leader mar ODM to kata mna kiwuotho kaka tamna branches maga mag ODM ma polling stations man kagi ano kata poka winjo manager branch achiel ma wacho na ng'ato Orengo waneno ni jokura ma Siaya County jothuro ko owuok ka kwadwaro mondo kaw mulu ki compare gi areas moko nicho waneno ka areas moko jiwo kwoko kendo jikao mbulu mayot kendo numbers ma ikaw kalure gi projections mag IBC ne dhi maber koro Siaya waneno ni ji okne wuok maber to kanyo wapenjo nyo yudo ni jopiny sani ji koth chwejo ji odich gi weche mag pur weche mag minyo kon gi kon koro ne wawacho wane kaka wanyalo golo ji kuonde ma gitiye mondo gibi gikaw mbulu. Eweche mamoko en kanyo ni jopuonje bori ruok margi mar NAT kod mano mar Kupet obwogo mar koro biro dhi ng'anyo ewi wach mar okumba thieth mar SHA magi wacho ni gisebedo ka gilose kinde ka kinde kata kamano onge okangara matin mosekaw ewi wach maket kod mano eko riwruog jopuonje mano endo mar NAT osingo mar bago romo tarik 8 mar dwe manyien mar ng'iyo ka winjruok manigi keto kod jotelo gi kuma jochiw thieth pacho kaendi osechopo kare makaw kamano gibiro dhi ng'anyo kendo gibido ke tich. Are suffering and we don't want them to continue suffering when they are being deducted twice, deducting the mandatory to SHA and the Mwalimu medical scheme, and at the end of it all they cannot access treatment. 2, we are saying that let the teachers choose the medical facilities in which they want to be treated, not SHA choosing for them the medical facilities. Because that is what is having a problem. They are giving us dispensaries and the teachers have paid a lot of money. They require to be treated in a comprehensive manner. They should not co-pay any shilling in that given time. So we are calling upon the government, Waziri, that if you don't fix it, in the next 14 days, we will fix it. We don't want issues of pre-authorization. A teacher staying in hospital from morning up to evening. Yes, 1, the teacher is sick. 2, the children he is supposed to teach are also losing. The government is losing the human resource capital hours in terms of teachers going to hospital instead of being at work. The Askaris don't have the union. They don't have the union. They suffer in silence. I have a wife who is a police officer and inspector who tells me, can you make noise on my behalf? Because at the end of it all, there is nobody who makes noise on their behalf. Yes. We are doing it for the humanity and we are helping all workers. Piny Kenya nitiere kanyo ng'ala manyime mar neno kanyo ni giteko chuth kedo kanyo kod tuo mar malaria mabende kinde duto sebedo kanyo kang'ong'o wang'e malich miwuoro e sekta nendo mar thieth ka bende ne giriwore kanyo kod piny mangima hingo kanyo dichieng' mano endo mar malaria okang' makamano e bwo chendo endo mar National Zero Malaria Campaign geto neno ni otiek tuo endo mar malaria pacho kaendi ka bende giketo wang'i e kuonde go eko maongore kata mang'aw mar mondo mi ginene gikedo kendo gitieko chuth tuo endo mar malaria. Mary Mudhoni en kanyo eko jagore migawo mar thieth ka bende yango kanyo koni piny Kenya osenyiso lokruok e kit tuo eko mag malaria ka osedok chien ku kanyo 8 nyaka 6 pacho kaendi. In Kenya, the prevalence for malaria has really gone down with about 2%. That means we had a prevalence of 8% and it has gone down to 6%.
And we have also seen the incidences of malaria have gone down with 31%, which is a clear indication that we are on the right trajectory and we are on the right track. Equally, we have seen many areas. We have areas where there is very high prevalence, especially the western region and the Nyanza region, the coastal region. However, here in Kirinyaga, equally, there are hotspots for malaria-prone areas, especially the side of Mwea, where there are rice fields. We also have the side of Kirinyaga, where there's a dam. And we want to caution the members of public to continue practicing the best levels of prevention so that we can eliminate malaria in our country. We are looking forward to have elimination of malaria during our time. That is why we are talking about kaunti zetu, jamii zetu, wakati wetu. When we talk about the counties, we are encouraging all the counties to ensure that 100% implementation of the policies that are already in place should be actioned upon. And equally, we are talking to communities to join hands with the government so that we can see the elimination of malaria. And it should be in our time. I would love to see elimination of malaria done during my time when I am a PS and when we are still strong. Equally, the people of the Fourth Estate, you must make sure you join hands with myself and other government entities and development partners to see that we eliminate malaria during our time. Be the voice that we require right now. Be the voice that will get to the communities, jamii zetu. Be the voice that will challenge us with the right tone so that we are able to take up the mantle and eliminate malaria in our country. Duol mar IEBC chano kanyo eko mar chiwo thuolo mar dhi nyime kod ndikruok ne oganda jo Kenya kaka jogombo ulo e pacho kaendi e ute go mag Huduma Center kaachiel kod apise mag od bura. E thuolo mokwongo bang' kane chenro mar ndikruok ne jopiny osegik kanyo e giko mare. Kane loso kanyo Machakos, commissioner no endo mar IEBC Mary Karen oyango kanyo ni paro makamano endo en mar neno ni omi thuolo oganda jo Kenya duto mondo mi owuogo ko kar rombgi mondo mi gin bende giyud nafas mar ndikore kaka jogombo ulo onge ngata modong chien. Na leo I have visited Machakos on it's called backstopping of the ECVR. I'm here to see what's happening, how the registration is ongoing, and I've been able to travel. I've visited Mavoko, I've been to Tala, Matungulu, Kangundo. Now I'm here in Machakos town. Unfortunately, I've not been able to reach Masinga, I've not been able to reach Mwala, but I hope I'll get some time to be there. But I'm glad I'm here with the arrows of those constituency. And I can say I'm quite impressed by the turnout, by the registration. Lakini, we are now approximately 80% on the target. And I'm urging all our youth, especially the youth who have not registered, and also those people who have not registered, to come forth and register. Please, chukua kadi and be registered. As IBC, we're here to ensure that you are able to exercise your mandate or your constitutional right of voting in the next election. Na unajua, hawezi participate in the elections if you don't register. So elections start with registration. And we're here to facilitate and make sure that each and every citizen who is eligible, 18 years and above, registers. That is... Kazi imefanyika kama vile mkubwa wetu commissioner amesema hapa, tuko at least by 80%, lakini tumebaki na siku 3. Na tunapotoka hapa kutakuwa na continuous voter registration, lakini kama mnavyofahamu kwa sasa tumewapelekea our KIMS kit to your doorsteps kwa ward. Kwa hivyo tunawahimiza take advantage of the 3 days ili uweze kujisajili. Lakini nilivyosema bado tutaendelea na usajili, ila tu utakuwa sasa paka uende ofisi ya eneo bunge. Otherwise letu ni kuwashukuru na wito kwa watu wote wa gatuzi la Machakos. Alivyosema mkubwa wangu commissioner hapa, registration is the first step towards your participation in the democracy and governance of this country.
Kwa hivyo kuwa kadi, na Waswahili wanasema msafiri ni aliye wapi? Yes, pale pwani unangojea pale ili uabiri chombo. Kwa hivyo kuwa na kadi, wakati ukifika nenda ukapige kura. Kaunti nendo mar Homa Bay osenyiso kanyo medruok mamalo mar kwan mag jogo eko mawuok oko kendo dhi ndikore kaka jogo ombulu. Kalore kanyo kod Francis Odhiambo ma bende en kanyo commissioner e duol mochung' kanyo ne yiero kod keyo pacho kaendi kindego bende mane loso kanyo mbalariany ma Tom Mboya modore Homa Bay town kuchocho. Ne wacho kanyo e koni telo mokwongo kwan mag ji mane wuok andikore ne ombulu ne tin malech miwuoro. Kata kamano medruok nitiere kendo yango kanyo e koni nitiere dwaro mar mondo jogo modong' bende miwuok oko mondo ndikre ne goyo ombulu. Gavana ma kaunti nendo ma Homa Bay Mikael Gladys Wanga oyango kanyo koni gisechopo kanyo tamalo 65 mar oganda maromo kanyo 62. Kata kamano dwachgi nitiere mar mondo mi gichop kanyo tamalo 100 mag oganda mandikore kaka jogo ombulu e kaunti nendo mar Homa Bay. Well, we have told the youth that it is important for them to participate in the electoral process, that they have the right, like every Kenyan, and actually a responsibility to come out and vote. The youth are actually the majority group of people who should be coming out to vote. And I've said it elsewhere that the youth constitute almost 57% of the voting group in this country. So it is important for them to come out and express their voices, express themselves in terms of how they want things to happen in this country. It is not sufficient that they should be talking outside about what they would like to see happen within their wards, within their constituencies, and even within the entire country by itself, and they are not coming out to vote. Vote on how you want things to happen in this country. Thank you. As Homa Bay, we are now at about 65% of our target. We want to reach 100% of our target, which is 62,000 voters. So I want to ask all the young people, we are going to move our country to the next level. So tunasimama imara, tunajipanga, tuko kadi, tunajipanga na vijana wetu. We want our numbers up there so that we can make sure that next year we make the change that we want for this country. And it is encouraging that they want their space. And so I'm still voicing out, they must come out and register in numbers. And I want to thank President Ruto because when we visited PS Belio Kipsang's office, he confirmed additional kits. And we can see the numbers increasing. I even thank President Ruto because he's one of the key stakeholders. I thank the Sports Academy. Weche go mabende wuok e kaunti mar Homa Bay bende makoro kela giko mar miyo weche manyien yo mar adimba kidienyendi mar adier odiochieng' med mana kete bang' joi mar Kala TV kama bende biro dhi nyime kod yudo chenro mamoko mabiro nyime. Weche manyien gi nikelo ni kod Tracy Ouma oriti masani. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich
nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Haya, asante sana, Mungu awabariki. Nataka sasa nimkaribishe kiongozi wetu Patilito Marua Gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo, karibu. Akiana los que doluo monde, awal que doluo monde, Janyalenda untie, Janyalenda man kautigna barge. Mimi kuna wakati mwingine nilikuwa napigana kwa siasa kali sana, na kuna vijana wa Nyalenda walikuwa wananisaidia kwa hiyo vita. Moja yao ni Caleb iko wapi? Caleb. Huyu kijana tumepiga nao vita nyingi sana, miaka 20 tumefungwa na yeye, lakini bado yuko imara. Anataka awe MCA, mpatie yeye kura. Kotina nikae, Kotina nika, Kotina yuko hapa. Kotina Koro awacho no jothurwa uinja watch my party leader nyaka. New Pepsodent Herbal, introducing a unique combination of natural ingredients with herbal extracts, salt and mint in an antibacterial formula for fresh breath, strong teeth and healthy gums that protects you and your family. Pepsodent Herbal, every smile matters. Hii ndio kanisa la kwanza ambao nimekuja kuabudu. Kwa hivyo mimi nafikiria tumebarikiwa. Babu, wale watu uliowataja, viongozi wengine, naomba zile pesa walipata kwa Ruto, hizo pesa warudishe. Wakina Tandi, wakina Oron, rudisheni pesa za Ruto, hatutaki pesa za Ruto. Koro. Wadi koso kwa di. Girani uyego. Jadi mo uyego tigna bargi malo. Obi omor wadi pap kendo bi pap.